Nairobi. E wach ma biro mulo joriemb apiko kod jo boda boda, joriemb apiko ma tingo jowuoth kata boda boda koro ibiro chuogne gi chenro mag yudo apiko matiyo kod teko mar sitima. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ka ochopo dwe mar Ochiko higani, piny owacho biro chiwo hola ne jo apiko mondo ginyiew apiko matiyo kod teko sitima kaka yo mar kelo negi fuongruok kod pek mar nengo modhi mag nyamburko ma osebedo kaidho. Owning and operating a boda boda will become affordable, secure, and profitable. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas. Kawadhi nyime nyako Ramogi, pod wantiere mane